koro piny. Mae kuma piny tinde chupa. Piny en piny. Koro magi to biro omango ka. Apenji, to en ang'o sani? Abiro bet bathi. Ka. Wende mane in gono osuo. Koro wachane. Ibiro omango. Chori buta ka mondo kiwuok koda. Ma koro ibet mana chien ka. Ya, itang' nade. No, wasebet buti. Keep distance. Ibet motang'. Tuna te bet buti na timo wan kodi ka. Koro ang'ana chandi. Ayani ok inyal biro kama nono. Awacho niya. To wach itimo na. Wachwa mane. Nyocha wan kodi wach mane. An yani weche opong'o wiya nyaka nyocha pesa chak le masani weche ng'eny kuoma ma akana nyalo mulo mane tawe mane. Pesa biro mana rumo. Mara ok rum. To wach kendruok wacha. Kendruok kende topic misieko go sani ya Atoti ya. Atoti ok ing'iya kata seche ma dichuo nigi mood. Aonge kata mood mar kend no sani. Inerwaka ikende. Geji ni abiro ng'eti chadi ni nigi mood. Mana dhi akweyi ani mondi. Temo wacho ni ang'o. El. Yes, ma. Ero game nani ni Simba no? Abe. Awinjo ko ywak. Koso mano mari. Ama kwa ni mari. Game nani? Chal ni jo Dubai gimanyo wak. Yani gimana giloso chose bedere. Hello. Yes. Yeah, it's me, Liv. Yeah, nitamwambia. Baada yuko karibu. Okay, sawa. Magi jo Dubai ka. Ntie gik moko ago mane wuoneli temo timo. Kore mapani chando wigi kanya pani wuoneli nokokelo negi pesa moro. Nokomiyogi. Dong gimora mora ni settled. Gimora mora to ni settled. Kaneno gimarach. Mano be. To babo dhi kany. Be obiro. Niti. Be ima penji sana. Jomoko bo manyi kae baba Eli. Mano jo Dubai ka. Contracts moko manwa weka. Tangane kata. Ne gitemo wacho ni gidwaro the amount moro kanyo. I think it is 60k. Iko hapo juu. Lakini dong nini? Dong ndalo muno njere kod gine pogo chopo. No bani enani mbro no bani chonenge. Certain amount of money mono miya. No bana refund. Sawa. Mana olo gibatano kanyisi. Prote muyo marajo. Gipenja penja. Jinga. Tok mara manus karanga mawan ga ka ok mari. Hey. Sai wuoda. Ang'o? Atoti. Ije chako bedi go karang'o. Odiochienge moko mokalo chien kucho. Dak nisanyisa gigi. Ere ko kadhi ng'e ni ma en ija. Idan watim nang'o mondo king'e ni ma en ija. Ana kani bi ne wayudre na ka onge ich. Ne, bwana. Nyako chalo ni ang' sami pidhe kia jok mature. Te kia ng'at mamuode bi. Koro ng'iso ni ani pidhe te kia jok ma tura. Yawa. Atoti mama. Atoti nitiere ga gik moko ma inono seche midwa pimo ne ng'ato yawa. Koro in bi jachira diere chaka di yawa. Kendi bira ni koro wakendre. Koro sa enta dwa kendi adwa teri kanyo. Chieng' mokwongo kani manya ni wacho mana ting'o bag na nadhi ni mane genga nang'o. Idhi kenda. Bang' wach kendo wadak ka. Wachiemo ka. Kwanza ano ka ikitano kanyo kata mana gedi cha. Ine mikali mu gimora mora. Awinji. Ado koro ani ang'ani an ng'ama dhi tura oko. Ndalo go rumo. Ndalo go emorumo. An sani pod ok anyal kendi. Koro an gi weche mang'eny e wiya ma. To ich tati. Wabiro ng'iyo ka en mara tabiro kawo responsibilities. Abiro kawo nyathi. Ting'a ge sani. Kisanyuole mipidhe. Odongi dong nyathi onego dage men gi higni 18. Tok higni 18 abiro kawo. Bede king'e maber nyathi to mari na manus mari. Ok adagi.
Kopo no wuok ni mara. Sawa, abiro kawo. Wai wala paro. Onge kama tero nyathi mari. Nwada kodi ka. Ma ich en iji Ramanus. Iji ni en mari. Koro bake ich matin ni ng'wane bad sati. Sani bo wache ich matin ni dwa luonge chief. To kadwa ni yie ni mondo ich mari, mondo kika ka chief. Ich do mari. Ich mara in to kin mara. Koro wayiere. Ich mara in okin mara. Ich mari. Neke atoti ampati wi otegno moka nyal kendi. Ich mari. Hapa ni naseri kame. Koro sani wangi neno. Sani kongono asatieko ang'uba. Koro ikweri ichok mari. To samo nyalo bedo. Nyena akia gigi be powaga apoya. Magi accident. Koro an mana neno. Nano kamer chiuni ni mani mer. Nineno ejno. Ichi naneno kadonjo. Ichi naneno. Ya sai bura. Nodonjo sadi tari kadi. Chieng' mani duogo kimerno ema nodonje. Ema ninene ich kadonjo. Ano kame dungo chiro no kame. Dak ni geng'e. Adonjo na uti mani sani dwaro nyathi. Ateka gengo. Okanyal wacha ila ne dhoga. Mano mama wa nosekwera, baba wa nosekwera. Okanyal wacho wach machalo kama ne dhoga. Kamoro moro kiwuotho king'eyo be ni an gi ich. Atoti asayi we miya atachaka. An adhi. Mano wachni. Ne asayi. We keta gi mago kwechni madala u bwana. Keta gi gombo madala u kai. Ichino kaya kodala. Mani biro kanedo kan asilili in miya ich. We miya kesirani gokinyi sani. Koro wuotho wada wuod wegi. Kendo chakre sani kika jaka yudi kata kimulo gimoro ni tedona. Kinya yudi kidare odi. Iwuor, wuochini emomiyo. Adanya nyuol mondo adhi dalawa. Wewe Hey! Arumo. Tina chak nang'o. Magi tang'o mana donje. Toti nigi ich. Macha kare nonyuolo nyathi. Ramanus. Man kolo. En ang'o Ramanus? Go bada mondo. Ang'o matagi kae? Go bada mos. Weche thoth. Maneno ma kabuono dendi rach, nyichi chwe kae, chien kae, nyichi chwe. Sani dendi rach, ang'a timi e dala ka? Gima fwenyo gi piny ni. Kokimedo dake koka sida medo idho. En ang'o mathago pachi kae? Man kolo bisa sero. Asesero. Asero ga. Isero. Man kolo nyiri adek bosemori dichiel. Tedwa ni bedi gachiel ei kuom. Agisemora ga, abich ema nomora, abich. Ere koka ne yudo achiel. Sani ng'eni nadhi korgi. Ochuna madhi korgi. Koro yiero achiel kende koso ni kawa abich gite. In ng'e nang'eyi bwana man kolo. Akwongo achiel ng'eni dalau gi gite to da ok awin gi. Alafu ang'wen gi ngesa. Ang'wen gi to koro ngesa e wigi kuom wechega mabeyo beyo mamit e wiye. En ang'o madwa thagi kamae yara Manus ya? Arumo. Man kolo ing'e atoti. Ang'e atoti. Ing'e nyanyabondo. Ang'eye maler, ang'eye. Nyanyabondo ing'e? Man kolo an gi sida. En sida mane kendo? Atoti yodong. Ati ang'o? Atoti yodong. Atoti yodongo? Anti omako dhoga ni ich ni ti make mana ka ng'udho law ni thuth. Kose masano miyo dendi rach malich kamae yawa? Man kolo ok anindi kamineno antiere. Ok anindi. Anena. Koro gima lich. Owadwa maneno nene kane. Owadwa ni chak fwenyona. Ni kare nyako manahero ogik cha. Kare osebiro dala. Kare nitie ga nyako mane ihero ga? To pok ipimona ga gini. Mako dhoga lajri. Akene wanyalo timo nang'o? To kwaneno ne owadu ni ong'iswa ne gini. Ochiegni biro ka, nong'isa ga ne odhi yie, odhi ga mwalo koni. Ochiegni atiega, watemane ngoje. Yudo ka penji kae. Be gima ber ni wan kaka familia to nan gi wach moro ma pani nyamoro. Manyamoro kabisa. Beni sani ang'a duong'. To koro beni ng'ado to nyaka bed gi kaka in koro gi mama kae. Nitie nyako moro kama thago pacha. Tagombo nu mondo ung'e. Ang'e koso ang'e. Ung'e. Wang'e.
Un gi mama. Nyako. Eh. Eli nyathina. Eli kaka iwuoni bibo tieko skul adier. Nyako no ya kanye? En nyar chief. Chief. Chief mane? Chief Ondeng. Chief Ondeng. Mano nyare mane? Ne nyira adek. En Sheril. Sheril. Sheril le nyako mo maduong' cha. Koso mar ariyo. Iwacho mane? Mar andere. Moro ma bet lando to jaber. Motichore ni koso iwacho mane? Moro ma lando to jaber. Ma kowuotho to ji nyaka go masemo. Jowuoyi nyaka tur ng'utgi. Jowuoyi turo ng'utgi. Mane wacho Sheril. Mano Sheril. Koro nitie kaka nyako no toya dala kae. Oto ja dala ka? Oni ok dala ka. Yani surrounded mwantie. Okay. Koro what are you planning? My plans are actually for me, Adama introduce mondo unge jok mawuotho go, for example. But not marry her. Marry her? Mano gi. Wane mondi pod onyisa. Koro Sheril, sani to pod onge. Nodhi apani nodhi e siro koni. Koro Adama ne koduogo to akele mondo unene. To in midwa kendo ni, idwa kendo wapidho nigo koso in gi tich. Dang' apani nodhi sikul. Baba dong' project moko ma atimo ka. Kaka mane? Mor mar gwen cha, mana kono cha. Koro itimo project mar gwen mon mi koro ida ni koro depend kuom gwen, ida ni us gwen tipidho go dhako. So itemo wacho nang'o? Adeni kenchik miyaga tenda. Iyudo kata ka day gibiro kawo kata gwen moro mokalo 500. Mano pesa maromo. Ineno gima timore adana koni moro achiel. Kidon ni mondo ishepi. Oye nyanya kacha. Kim gik moko step by step. Kia moni pod isomo to dong kusomo. To kia moni do yando mari, you marry. Onge kaka nyalo puonji at the same time I support your wife. Eli. Ineno kumi chomo no. Eli nyathina okane. Okane. Baba Eli dong ine mana nyisi for the first time ni Eli ni. Kata ka ng'iye. Okane kodhi chomo yo. Ka koro sani osechako wacho about the girls, you what vitu zenye haieleweki. Okay. At this age, tingeni Eli to nonego dong sani nisetieko diploma dong. Onego idhi tim degree to ne gik mosechako godo. Gi life masani baba Eli. Okadaj. To somebody can just marry, but with a procedure. Dong sani to koro you are still schooling. And girlfriend. Lakini koro we just want to take it to another step. Which step? To another step. To chief onogono bisedi mi wuogo as a parent. Chief. Ne. Sida ok en ki owadwa. Sida en ni akawo ng'a taweng'a. Dung'ini en mokero ni weche gi koro. Bwana. Kamano. Bro. To en wach mane? Nawago mamba ka gosiepane ka. To aneno ka wuotho nade? Ang'o mathago pacha? Ata wuotho maber. Udhi nade koni? Awadhi maber. Kijana matin nitie maber. Riyo maber kendo. Kibed gi luoro kabiro negi. Aonge luoro. Ma brother na pok onyisi. Aneno kudwa chaloru. Nonyisi ni abiro manye ka. Lakini koro ing'eni wuoch murwake mudwa pogou. Man to kik wari. Bro iwacho ni ang'o madhi mbele? Man makare, man ma fine. In ma fine. Ineno ka Germany en ma fine adier. En ma fine. Kendo en nitiere gimupanda. To it won't be fair. Bro. Nyako mane wacho kacha. Ipare? Mani we dala kocha. To maja ng'ama iwe dang' wil go nade yaw. Ang'o motimo? Nogocho ni? Ok ogocho. Besane en resent. Amanyicha dala. Tieta pani entie lakini okanen ng'ina dala kocha ka spend long. Yeah, but hapa ni entie. To nitiere gimaracho. Nyathine no jaigadi. Oromo nade? Achalo ja 3 to 4. Yeah. Bana rumani. Bani kolo mano nyathina. Pura ni kiro rioko. Mano nyathina. Koro ne bro, it is high time, tell me. Idhi timo nang'o? Ineno nyako mane gine cha. Mana kweri ni ena jatijwa cha. Mana yudi go kocha cha. Ni yuda go kanye ne wane ot. Nyako no wacho ni yodo. Jesus Christ.
Brother ni konya adhi yudo nyako cha. Wachni thago wira manus kama, tamanus ok nende. Konya ayud nyako cha. Tek to tek, lakini mano gima kik mi stress, iwinjo? Sida an ok ayud stress nono. Sida en ni ayier ng'a tawe ng'a. Atoti nigi ich na. Sindi nigi nyathina. Nyathina biro dhi ka ng'ati biro chak luongi ni nyathi mobiro. Macha ng'ama nisetero dala ma jodala ong'eyo. Ere kaka dang' iwe kucho? Nasetere dala ni pok akendra kode. Mbaka no lach. But she's not there at home. Ng'en ng'ama ong'ile dala. Bro. Lakini iwinji manyise. Ang'e abro timo gimoro amora, ang'e ka abro konyo, winjo. Mano gima kik ibed gi wasiwasi. Mano emomiyo aheri ga bro. You're a real brother, you know that. Mano kono. Wadhiuru kama wamadhuru kata mana nini. Wamadhe kama. Bani wacho nini luongi ni ng'a? An iluonga ni man kod. En iluongi ni man kod. Chief buku to nyako bose kono won gima chief ni. Kapar. Urati marus. And step by step. Urati marus udwa ka uru kibungu. Kibungu to mago na chon. Urati marus. To kibungu mano machon no kero gino chomo ma kibungu no. Ngana boja ko gora gi chief. Ngini chief en sirikal. Chief sirikal lakini kan tie baba. Nyaka bia protect kaka un manyuola. Ini protect wako so wano protect. Baba en baba omanda we. Kore yo ni wacho nango. Koro the thing is we will be mondo nene mondo koro wangene the way forward. Obiro kawuono. Ona biro kawuono godhiambo. Baba Eli, ini support wachno ma kwani idwa ni Eli okaw nyako sani yawa. Ok okaw sani pod awinje gima owacho. Dong ami mi ng'ato time mondo wuo. Pod awinjo gima owacho. Mi apiny no biro. Eli kon baba. Dong iwacho ni Simba odonjoga. Ono dok Dubai. Dong Dubai to wadok to kwa we nyathini ka gi weche mowacho ni dongo ndiko wadok kode mondo otiek degree ne cha. Dok to konya dok kode. Wadok kode namna gani? To ot ka ng'arito. Kose dok kode wawe ni dhok. Sawa, Eli wuoyi. Temo kena. Akoro. Kobiro. To udhire nang'eno dhi moro kabisa. En nyako ma silwal ma dwako ni jo wuoyi turo gi kang'e. Nyarsia to kiki kelga. Nyarsia gi nyaro mabeki gite. Macha ber udhi nene. Ken nyar muolo kanyo manda yie lakini nyarsia gi nyaro mabei don't bring. Macha ber. Mano da tamora. Onya kanye? En yar chief. Onya kanye. Dog penjo. Onya kanye. Macha na kubuta. Kubuta makanye. Oya di kubuta. Kubuta manyaka ach koso. Kubuta dode ng'eny. Kubuta yo. Lakini Eli wuoda. Ando kubuta kote kenando kawira. Ka kubuta to mano to bora kama. Chako kiwinjre kodi baba Eli kaka isa support ema nichno. Do this team niya. Chieng' manyako no bro biro. Luonga luong chief. Wabeduru ka. Wacho wach. As big people. To gik mi wacho ma ji udhi walo go wale pap. Udhi walo go kasibiro ne kaka ne kini dwa kendo nyako sijui ni to saidi kia saidi to saidi kini go makro dumagi. Udhi moru. Omoro I'm sure udhi moru. Mama. In kinyalo ayu atemo yuae but kinyalo timo confirmation idhi confirm kaka na kendo mimi. No law procedure maber. Ogik mo gi araki ni moko ngi araki. Idwa ni kenja at the same time idwa ni dhi school at the same time idwa ni kene pidhri kene ke gweno kene idwa ni dhi kun ka mongo kia kune ing'ata chiel ibro timo yote minyaka abeni aluo family trait guys first of all I'm hard working kaka wi akono ubeni wacho ni hard working ani mono ubeni ng'ato no ubeni paki wek pakuri how do you know you are hard working? Eli nice hard working ya baba Eli. Donga ni biro ka dongi yudo ka onini. Bato nego richo wacho we an mawachi kati mawacho kile ne mawacho. Kata ambe anwa support we okel nyako no wane. Odi donga mana gero ne. Kora ana kan wadwa hard working. Lakini odhi biro godhiambo dhi nene. Odhi biro godhiambo. Toman kolo. Ramano sitaka ka. Ai, totagi nade ka yawa. Ramano sini achanda. En ang'o? Kel gimoro matin ang'isi. Kela gimoro matin mondo ang'isi gini. Chai.
Kelna nyachae moro kara winji king'eye. Chai mane? Mane gi jagi. Men go kombe mane? Kia chai mwawuoye kama. Ai yawa. Koso kidwa ng'e gigi yawa we. Ini gimidhi kona kasemi chai. Gigi ya gi weche ng'eny wiya kake dong atim. Ai gimiya moro kar kae. Makrigo. Ai. Yawa. Ruoth ni kibere ruok yawa. Ai. Aya koro nyisa. Ineno Ramanus ni. Ramanus ni gi nyathi moro kidhako. Ha? Dong ineno kasa odwa nochij kodi. Ha? Ok nitie nyako moluongo ni Sindi. Sindi? Ni kanye? Kare nonyuol gi Sindi. Ndalo moro koro kare no kaka nonyuol go cha. Sani e kambi ng'eni kaka ng'ama osiepne ni. En mopimo ni weche gi koso weche gi? En emopimo na. En emopimo na. Ai. Yawa. Maka Ramanus dwa negi gi yawa, dwa negi gi stress malich kama yawa. Koka man kol ing'i matimore? Ng'ini Marari an gi ich ne? In gi ich ne? Makuma apedho ga one ng'wen jokama, apedho ga one ng'wen jokama. Iwacho ni Ramanus nigi dhako? Ramanus nigi dhako gi nyathi yawa, ikia. Ramanus emopimo ni weche gi koso ng'ato mopimo ni? Ramanus emong'isa tikia nyaka ni nodwaro nyanyabondo. Ya toti ya mayo makati chak chon yawa. Koro achako chon adhi kanye gi ijini? Ijini dwa dhi gone kanye? Ineno ijini? Apani ki idonjone tonyalo kawi. Koro adhine ka chief? Dhine ka chief. Chief nyalo losoni wachni. Lakini walau gimoro kae wang' nwanere. Ne kiyude? To iketo chako goni mbaka moro. Ami chai ting'isa. Awinji ng'eni wach madhagi ng'isa nye kik iwe stress negi. Kamano man kono. Ai chop maber. Sawa. Mawuoyno kona ang'o ni jokama? Ramanus ne nigi dhako. Kare momiyo tinde kata wuoyo kode to gara. Onge matek. Adwa nyono kode kamonyono. Ema adwa nyono. Odwa yira banya gi rairi. Adwa nyono kode. Aya.